senda kapok wachako chunyi wacho kinyi makawuono. Jay Bonyo nomulo wach moro kama ngima. Odiochieng' manyoro ne okawo thuolo mar pidho yien kaka ranyisi makende mar dhialo higni 20 mag nyakalondo mar Ramogi FM. Kanochako ne ochiwo rapar makende kaka nyakalondo ni oseguro mise motegno mar konyo ngima oganda jokanyanam e kidienje mopogore opogore. Obed chenro mar weche manyien mabende miyo japiny thuolo mar winjo weche e wang' sa, weche magero oganda mag dongruok mar oganda, kanyakla kod weche mag mor mar jiwo talanta kaka ne otemo teno kod ngolo mag Musa Juma. Nyakwar Mgajwang' higni 20 en wuoth ma osebedo marabora mokalo. Kaka nasewacho motelo, erokamano ne in misebedo kikawo thuolo mari mar chiko iti kiwinjo nyakalondo ni pile ka pile. Tarik 18 mano higa mar 2022 aparo nyaka 21 kanyo. Nonyuolo nyathi miluongo ni Ramogi TV makoro mi thuolo mar neno gik matimore. Kendo gik moko duto misebedo kiwinja gikone koro ido thuolo mar neno. Ma en okang' mok wanyal kawo mayot ahinya ka ok wagoni erokamano kaka jawinjo kendo janeno mar Ramogi TV gi Ramogi Radio. Erokamano Jehova Nyasaye mosekwang' kodwa kuom hignigo duto te. Kaka nasewacho motelo, wasingonu mathoth. Fred, Ramogi FM kar chuny jaluo. Nyakalondo mokwongo maneno e yor FM ang'eni ne wan gi mamoko Kisumu kacha miluongo ni KBC Kisumu sirikal to mane koro ne lendo seche 24 juma ka juma ne oganda luo. Victor, awachaki kawacho ni en puoch gi pak ne Ramogi FM kuom adhialo higni 20